Dag pige mane oger kod piny owacho ma kaunti ma Migori kokalo e bwo chenro mar Financing Locally Led Climate Action kata FLLoCA kelo geno ne oganda moting'o kedo gi tuo mar kachocho e sub county ma Suna West kod Nyatike. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth. Thoth e kaunti ma Migori osebedo kod midhiero mar tuo mar kachocho, tuo ma bende landruok mare osebed ka itudo kod pige molil ma oganda osebedo ka tiyo godo. Sub county ma Suna West kod mano ma Nyatike gin mago ma tuo osebedo ka thoth kuom higni buora kaluwore kod lipot mogol kod migao mar thieth. Kata kamano pige ma sani okuny kod piny owacho mar kaunti ma Migori e bwo chenrono mar Financing Locally Led Climate Action kata FLLoCA koro kelo geno mar tieko tuo mar kachocho kod tuoche mamoko ma ikelo kod pige molil. Gweng' mar Otonglo e sub county ma Suna West en achiel kuom gwengego ma okunye pini e bwo chenro mar FLLoCA, pi ma bende sani osekonyo jodak e geng'o tuoche ma ikelo kod lil mar pi ma oting'o kachocho. Ka pok pigno obiro, ne waomo pi Ongoche. Ongoche kanyo gima shida man wanene en pi achiel en dhok modhi. Pigno osekonyowa sawasawa. Pigno osekonyowa mabor. Kata in king'iya kaka an ajaduong' sa donge ineno ka ler kabisa. Pigno omiyo abedo maler nikech aluokora ei ot. Ok adhi aora. Hatuathiriki sana tena na mambo ya diarrhea, dysentery, bilharzia, hiyo kidogo imepungua kabisa. Ka okalo kuom pi ma oger e bwo chenro mar FLLoCA, Lydia Koth, menje dak ma Otonglo sani nyalo yudo pi mar fereji e dhode. Kane okele to nowacho ni ng'ama nigi teko nyalo ywayo pi e dhode. Koro kila dala ka dala nigi pi, kata kidhi dala cha nitie pi. Kidhi koni kuonde gi te nitie pi, kiwuotho ibiro yudo ka pi nitie freji freji. Joma pok oywaye to nyalo tiyo atiya gi ma idwaro ma piny kocha nitie kucha tap 3. Ma joma pok oywaye to tiyo godo. Akoth wacho ni yande gisebedo mana ka gitiyo kod pige molil mowuok e aorano mar Ongoche ma bende oseyangore kaka mano ma pige oting'o tuo mar kachocho. E seche machien kane pok wayudo pi, to ne waumbo aora moro iluongo ni Ongoche, to en aora marach, pige no rateng', pi ne ok wayud maber, kendo sechego diep gi ng'ok ne ng'eny. Ka opogore kod tiyo kod pigni ma okuny kod piny owacho mar kaunti ma Migori e bwo chenro mar FLLoCA e gwenge mag Otonglo, pini bende nyaka sani koro oganda tiyo godo e puro kothe mopogore opogore. Watimo kode pur mar alot sikuma. Tunatumia kwenye mashamba madogo madogo kama hizi za mboga, nyanya, hizi kitchen gardens. Kata bed ni pigegi malo 30 ma oger ka okalo kuom chenro mar FLLoCA osekelo lokruok, oganda wacho ni pod nitie lokruok ma gidwaro. Ne gimiyowa tank. Tank ne gimiyowa tank mayom yom mapore pore. Nyaka nyo oket tank ni ka. Osepore didek. To jo board ema dine. Ok gidine ni gidine ni nitie kuma gikawe pesa. Gidonjo fukegi. Gi shida mar storage waonge go. Na hata hii yetu ambayo ni 7 meter cubic per hour bado haitoshi kwa sababu tunataka iwafikie watu wengi, lakini hata hiyo tower mahali, hiyo size ambayo waliweka ya tower haitoshelezi kwa sababu wameweka 6 meters high ambapo tungependa iwe 9 meters high. E seche ma oganda puo ten kaunti ma Migori kuom gedo mag pigegi ma opogore opogore ma bende koro konyogi, ywak nitiere e yo mamoko kuom pigegi bende koro itayo godo. Koro sani ndi pigni endi konyo ji sawasawa e gweng'ni. Koro gima ne wakwayo nitiere kuonde moko ma pok pipe odhiye. Wabiro kwayo ni koyie to mondo okonywa mondo pipe odonj e mier duto. Ywak osebedo ni moko kuom committees mane jopiny oyiero mondo koro ota pigegi ok tagi e yono makare kendo miyo oganda bedo kod pek e yudo pi sama gidwaro. Pi manokuny kod piny owacho mar kaunti ma Migori e gweng'no mar Obama e sub kono ma Wendo en achiel kuom mago ma moko kuom jopiny koro ywak ni kamiti manoyier mondo koro taye ok taye e yono makare. Paro ni management joma noketi nikech ne en gima noyier gi community e under management no, to nitie joma tiyo kigin giwegi gi dwachgi. Pi inyalo yaw saa kata 2:30 otieno ma jopiny already osenindo. Koro miyo jomoko ok nyal yudo pini. Tiyudo ka samoro ng'ato achiel ma sama ojatelo no ema pigni dhine kuro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyasi mar nyiso kido